e page. Ala duogi mondo mi ayud wach mari mogik bende kotene kod wach moro mantiere karka mang waluoni mano yudo ka gazeta odiochieng' ma kawuono mano japuonj Zablon Awange to sani bende paro mana kotenore kod wach ma bende Zablon Awange oduoko kar kanyo ote manor kar kanyo kotenore kod mano mar badha kuku joy bath michoinga kum ma bende ichiwo kagika nitie machielo ma bende iluongo kanyo ni Bernard Agiso oro ote mare mano mar Facebook machielo mantiere kar kanyo ni sirkal owe sando jopuonj pesa ma gibayogo to nitie to michulo jopuonj to onge mogo kuom jotelo sirkal nosebedo jopuonj to sani gine makoro gisando jopuonj giae mila manonogo an Bernard Agiso kawuok Obumba Kisumu aya mane wach mantiere kar kanyo pachi kotenore kod sand makama pek mar ngima bende nitiere adani kata kod ang'ere una penjo gi duto kachiel kod akatwak ma bende nitiere karka mano mar sikul moro mang'eni mana mapie boda kachiel kende kato bang'e ng'akel twak machielo mogik mang watieko godo mana ng'abi godo bang' kang' aya osekele mane twak ma bende ada penja ka sani pek mar ngima nitiere ma East End Junior Academy iloro sikul ni bang' igni 30 paro en mane giwacho kanyo ni pek mar ngima pek mar timo ohala e pachoka ma neno ohala mane gichako ma private ino ka koro ilore bang' igni 30 are 1993 nyaka sani penj mokwongo mar KCPE gitimo higa mar 2000 gini chiwo paro machal nade ne jopuonjre mane nitie skulno ero wachi koro yudgi kacha flat footed nok giikore mar lokruok machalo kamagi kachiel koda ka ywak mamoko mapod ntiere karka ang'eni ang' wakawe kaka paro mogik koa kuomi Hesbon. Erokamano. Mokwongo adwa chako gi jawinjo mana wacho weche mag jopuonj kawo tich tikumogi kadipo ni rochni moro yudore kar tich to ni gin gitiyo to jopuonj moko ok ti ni dala to gin tikumogi mokwongo adwa wacho ni jopuonj te ok nyal kawo tich nitie ma kawo tich to kawo tich be ka kendiko ni dwa tich tikawo tich to be mondiko ni ok dwa kawo tich to pod dong' adong'a dala to seche mikawo tich to tijno onego bed ni itiye e yo maratiro ma onge rochni moro manyalo wuoke emomiyo owacho ni nyaka ing'e kaka itiyo tijino mondo kik bed ni ibiro yudi gi makosa moro manyalo miyo ikumi. Koro ka kumo odonjo mobiro e yo makare ni nitie chandruok moro manoneno kata rochni moro manoneno mane kinono maber to oyudo ni in ne iparticipate ne in weche makamago manomiyo rochno bedo to process mar kumo bira to wan kaka union wabiro luwo ni wane ni to be in guilty as charged mondo ane kwa biro konyi lakini kum to nitie kamoro amora ma ji tiyo to nyaka bed nitie chike moket manyalo miyo ni girito ni mondo tijno otiye yo maler. Koro ok wanyal wacho ni mani japuonj ogolore ni odhi tiyo to en tikume to japuonj moro to bedo dala to bedo yo mayot. Kikawo tich to tiye yo malong'o mondo kik problem kata makosa moro yudi to kadipo no mi makosa ma ok mari to biro chung kodi matek mowach ni makosa no noketimo. Mar ariyo e weche mag sirkal to kanyal donje kaka gitiyo gi pesa gi kata ni gitiyo gi pesa mang'eny wan wacho ni ka japuonj otiyo tije onego bed ni chule e yo malong'o mondo kik bed ni pesa ne ok donje kaka gitich motiyo. Mar adek it's unfortunate weche mag East End Junior Academy en school mang'eyo en tena estate en umoja en school machon be chon kane ochakore performance kata jopuonj mane odhi kanyo tiyo kaka jopuonj private ne gin jopuonj mane tie school maber chudo gi ne ber nyithindo mane dhi kanyo be ne gin nyithindo makasomo to somo yo malong'o mane giwacho ni en school mane timo maber. Koro it is unfortunate kwa ng'iyo ni school makama inyalo lor nikech lwasi matimo business koro kethore nikech weche mang'eny manitie in terms of taxation in terms of nikech koro ok inyal medo ne nyithindo school fees nikech jonyuol be odiyore. Koro magi gin indicators ma sirkal onego ng'e ni sani mondo giber lwasi mar tich onego gikony businesses mag ji.
nikech iyudo ni skul ma kama ondiko jopuonj gi chulo tax, gindiko ji mang'eny kata ok jopuonj kende kata jomoko matiyo skul. So it is unfortunate ka giwacho ni koro ginyalo invest ni joma owners of this school are now over 70 years ni koro ginyal dhi mbele gi gine. To be onego bed gi plan maber ni investment makama mondo kik lore. Kana anyalo chiwo advice ni joma owners of this school ne ginyalo yawo mondo giyud shareholders manyalo konyogi mondo skul kik lor, mondo jonyuol kekenyre, mondo gidhi adiya ni ma skundwa ni koro mag, nikech king'iyo skundno gere gen gi facilities mabeyo, koro facilities go dhi kure. Ging'iya investment plan, to ka gidwa ni mondo sirkal okonygi, sirkal is still open, ginyalo kawo skundno to ging'iewe to gindiko jopuonj to skul dhi mbele. Erokamano ahinya. Yes. Mano Hesbon Otieno, jalup jagoro mano mar